marani riyo makare sinyo imore kata kwa chopo karkayo wech manyen makagi kacha mondo mikoro wakelni gikuku magi weche mosebedo kaloso weche manyen odhiambo ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango machiegni. Wacha kod weche manyen kama dhi nyaka e pinje maoko kama ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya osudo machiegni kata sudo machiegni gitieko chutho landruok mag kute mag ayaki kolero ni thoe mikelo kod ayaki sani koro dok piny kod atamalo 65 ne oloso e romo kelo kanyakla jotend pinje e boma ma New York e piny mar Amerika. Omedo wacho kanyo ni yore machon mago mag kedo gi tuo mikelo gi kute mag ayaki ok nyal konyo sani. Okwayo bende ni lony manyasani nyaka koro tigodo e chwalo chenro mag thieth. Olero ber mar yudo chenro mag thieth e nengo mapiny. Epidemic control, having met the 95 global targets. 95% of people know their HIV status in Kenya. 102% of those diagnosed are receiving treatment, and 97% of those on treatment have achieved viral suppression. Despite a 65% reduction in AIDS-related deaths since 2013, the incidence rate remained at 0.39% per 1,000 people in 2023, with the majority of new infections occurring among those under 34 years. Kamachelo jotich mbalariany mag piny owacho onyono kar tiendgi ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka chieng' giyud winjruok makare e kindgi kod sirkal. Kane giloso tok romo kod jatend migawo mar tich Alfred Mutua, jotelogo mag riwruoge mago mag jotich kod Mutua ne owinjore mar chuogo aput makende mabiro twak e wiyo ma jotije go biro dok e tich. Ng'anyo mag jotije mbalariany donjo e odiechieng' mar 4 kawuono. Tunataka kusema ya kwamba tunataka tuko tayari the wadosi wa union wakubwa and we have not really pinpointed out 1, 2, 3 that needs to be done, but what we've agreed is this: we have formed an interministerial negotiating committee that will be led by my Ministry of Labour together with the Ministry of Education, with the Ministry of in charge of Treasury, with the Attorney General's Office, with the Commission in charge of salaries, SRC, with the State Department, State Agency in charge of parastatals and others, and also with, I think that's it from our end. And then we'll have the employers, the body in charge of employment of university staff, together with the unions. We have agreed, therefore, that that team is being cobbled so that by tomorrow we sit and look at what it is that we call in labor the low-hanging fruits. If those low-hanging fruits are agreeable, then it is possible for us to go ahead and perhaps look at ending the impasses, so that then whatever remains for the long term, that team that will have been formed can continue negotiating. Aya, koro mjongo diane county mano ma Kakamega komedo ni moko kuom jopuonj madongo mag skunde mag secondary kaachiel kod mago mag primary mawuok e kar chung' od bura ma Mumias East e county ma Kakamega owuok oko mar kwedo okang' ma doho ne okawo mar ng'ado chenro mag omenda mag NG-CDF kotelnegi kod Jackson Wanga. Jopuonjgo owacho ni thoth sikunde dhi kadho e achiedh nade mar nok jopuonjre nikech jopuonjre mawuok e familia mochando ogeno basari mar NG-CDF kendo ndamo makamano dhi rocho sombgi. Doho yande ong'ado ni NG-CDF tiyo e tok chik ka koro ibiro chunge chutho kochopo dwe mar 6 higa mar 2026. Ikiwa CDF itarudi kwa governor, my school iko kwa interior sana. Nashangaa vile governor nitamfikia, because with the MP
na tembea tu na watu wangu tu kwa miguu, tunafika kwa ofisi, tunaongea na MP, namwambia shida ambayo tuko nayo. Wale ofisi yake ya CDF wanapanga, wanakuja on the ground, wanaona shida iko, wanasolve. So kwangu naonelea kwamba hii mambo ya CDF ibaki tu kwa mikono ya wabunge. Sisi hatuna shida yoyote na mheshimiwa wetu, anajali kila shule, anaiona shule ya upili, shule ya hapa chini primary. Hapo nyuma nakumbuka watoto wetu wengi, kwa sababu ya kutojiweza kwa wazazi wetu wengi walikwamia katika shule za msingi. Hata wengi hawakufanya mitihani ya darasa la 8, lakini mradi huu wa CDF ulipokuja tulianza kuona mabadiliko. Mwanzo miundo msingi shuleni iliimarishwa. Governors wako na pesa yao wenyewe, hatuoni kitu inafanya, lakini tunaona kazi yenye NGCDF inafanya. Yes. So governors, wherever you are, stop sponsoring these things in courts. Wachaneni nayo. CDF has impacted the lives of Kenyans. Moko kuom jotelo ma Nyanza siro gavana ma Siaya James Orengo mondo okaw kar Raila Odinga kaka ogai mar duond bura mar ODM, ponono ni Raila okaw kom riwruok mag pinje Afrika AUC dwe mar 2 higa manyien. Kata obedo ni noyier gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo ota romo mar kuku maduong' mar tend ODM e yor Kojolo. Jaod bura ma kaunti ma Siaya Laktar Christine Ombaka kod nyawadgi mar ariyo Otiende Amolo owacho ni gavana ma Siaya James Orengo ema ber gi komno. Ombaka owacho ni ODM en duond bura maduong' ma ok owinjo gi kete tugo. Komedo ni jokanyo mag ODM dwaro mondo Orengo ema oyier kaka ogai mar duond bura mar ODM. Ponono Raila oyudo kom mar AUC. Otiende Amolo korka kore to owacho ni Orengo ema nigi lony maromo tayo ODM e yo mowinjore. Waneno mbele ni party bomio wa party leadership kaka dwarore kendo kaka jopiny okwayo. We are happy that we have our governor Bob Agri Orengo. Everybody wants Bob Agri Orengo to be the party leader everywhere. We pray for him to get this position. Tumwangeri ni jakom kose di Addis Ababa. Ngano mangi experience. Ngano mangi knowledge and history. Mana James Agri nawa uwinja kuzo kuwinja. Emomyo kikulua. And I want to say that a country in peace and unity can prosper. We need unity and peace in Kenya to prosper. And we, as members of the Orange Democratic Movement, we are committed to playing our role in accordance with the Kenyan Constitution, which declared that Kenya is a multi-party democratic state. Paro manochwa leod bura ma kaunti ma Kericho mar thichoko gavana ma Kericho Eric Mutai oyudo sir mar MCS maromo 37. MCA ma Singowet Kiprotich Rogony olero kanyo ni gavana Mutai oseketho chike mag sirkal mamalo kod mago mag kaunti kaachiel gi tiyo marach kod apis kod koso bedo gi luore okang' mamalo. Gigo madonjne godo koro oting'o rem timo tije e yo makare, mano kaka noyiere kaluwore kod chike ma pacho kae, kendo rem luwo lai mag chano kaka omenda tiyo e kaunti ma Kericho. MCA no ma Singowet owacho kanyo ni apis gavana Mutai osebedo ka tiyo marach gi omenda mag kaunti, mano ma oketenge chenro mag dongruok. Gavana Mutai omindalo 7 mar timo ikruok mar chiwo duoko mare gimomiyo onego dong' e apis. On various dates between 14th July 2023 and 9th July 2023, the governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73, and Article 75 of the Constitution, and Section 29 and 34 of the Leadership and Integrity Act 2012 by A. Overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. His Excellency the Governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai,
will appear before this House on 2nd October 2024. And he is free, of course, to be accompanied by the lawyers so that he can defend himself before this House. So please note, and therefore that means this portion shall be moved and debated to conclusion on the same date of 2nd October 2024. Nikuno mnyoko waki county makere chwa dhinyaki county Manandi. Kama wedo kanyoni moko kwa MCS mabuki county Manandi mane okwedo chuogo komiti manono joten migepe. E county no kwa mtiyo marachi gia pis maragi ne oringo kendo wuok oko marod bura gidhot machien. Magina utimore toka jopiny buogo mar donjo yod bura kagi ntiere kod ichwang. Kendo ne gidwaro monjo MCS go. MCS ne okadho paro mar loso komiti no kendo koro gibiro nono tich mag jotend migepe e county ma Nandi ma osebedo kanyo ka odonjnegi kuom tiyo marach gi apis magi. Tunataka kusema ya kwamba Mr. Governor pamoja na MCS wako ambao mmeshikana, we are very broke, we cannot buy that fear that you are selling to us. Tutasimama hapa hivi mpaka asubuhi kwa sababu ya haki ambayo tunataka itendeke. Masisi wetu ambao wafanyi kazi wanafaa wakuwa wameresign sasa hivi kwa sababu hakuna kitu inaendelea Nandi County. Tunataka kuongea pia kwa sababu ya MCA ambaye wanaunga mkono governor aendeleze corruption Nandi County. Tunaangalia mambo ya ghost workers ambaye imeendelea mpaka family na relatives wake wana earn salary ya Nandi County. Tunataka kusema ya kwamba sisi kama Nandi County tumechoka na mambo ya corruption. Hii ni sauti ya raia. Nyinyi mmeshindwa na kazi. Gavana mwenyewe juzi tunasikia watoto wetu wamefutwa kazi. Na yeye ndiye mwenyewe alipeana majina ya ghost workers. Tafadhali, kama umechoka na kazi ya Nandi County wewe ende nyumbani. Sisi tumechoka na wewe na leo hatutoke hapa Nandi County Assembly. Kama chelo jotenda kanise county Masiaya dwaro mondo wit oko paro mar chik mar omenda mageto juogo osuru e kanise mapachoka. Kotele kod jakom margi county no Masiaya Archbishop James Opio Anyango yuakni ka okorang matut chik mar omenda makamano to piny Kenya ochomo kama koro chike okbitiyo. Jagoro margi Bishop Winfred Amolo wacho ni chik omenda no dhi tamo jodolo e chwalo tijegi kaka lemo ne jogo matuo. Negi kwedo moko kuom jodolo makanise moyawo accounts mag kano omenda mag tithes chiwo kod mago ma usuru ma ibiro miyo sirkal timo nonro e wi omenda go. Watamore kabisa mondo gino oduok emomiyo to mana gima wawacho ni wa recommend ka nitie genuine umbrella bodies ma omi thuolo mondo tim regulation ne kanise. Mani e gima wanyalo riwrego kaachiel kendo wago Nyasaye erokamano. Jadolo koyalo injili botwe higni 5 togo milion 5 kodhi e jela odhi yudo jomoko bende odhi yalo nigi kuro joka bende gin mina gi yie margi. Koro mano pod ok wa solve problem no, pod wamedo mana problem. Mar ariyo en ni ndiko kanisa manyien chalo idwa nyuolo manyien nikech nitie joma nyo wasenyuolo koro kelo wadoge e minwa mondo nyuolo manyien. Mano biro bedo kelo confusion maduong' kendo ang'eyo ni ka ji obedo vetted e registration manyien no chiegni nus mar kanise ibiro ol oko. Ka otamwa mondo mi kik wayal injili to jokong'o mang'eny mwase yalo ni bolokore bobedo dhano makata polis ok nyalo loko kata jela ok nyalo loko. Ng'ama biro lokogi? Ai, yokono jwang wach mangima ahinya mantiere kar kae. To jodolo ma Malindi giwacho nade? Riwruok ma kanise ma Malindi county ma Kilifi okwedo mokalo paro mageto kanise mapachoka mondo mi ochak chulo osuru. Jotelo ma kanise go wacho ni kanisa ok timo ohala makelo omenda ma ok owinjore gi chulo osuru. Jotelo go bende okwedo paro madwaro mondo sirkal ota chenro mag kanisa ka gimedo ni kanise moyudi
mano mayudi kadhi ataro mar chik etayo chenro magi ema owinjore okawnegi ondamo ma owinjore mag chik. How do you regulate a calling? That is God has called us. Bwana amekuambia acha nyavu kahubiri. How do you regulate us? That is madness. Wewe Senator Mungatana ambaye unataka kuleta motion juu ya kanisa kulipa tax na kuwa regulated. Nataka nikwambie neno moja hili ya kwamba anayeteta na kanisa anateta na Mungu. Sasa in the first place hata ile task force ambayo iliformiwa na president ilikuwa unconstitutional. Lakini ilienda hivyo hivyo. Na kwa sababu mkondo huo ulishika ukaenda vibaya, mpaka leo mkondo huo unaenda vibaya. Kwa sababu haifai kwamba constitution imepeana freedoms ya sisi kuworship Mungu. Na wanasema usizuie mtu akitaka kujoin ama mtu aweza kufanya kile ambacho Mungu amemtuma kufanya. Lakini hivyo sasa tuandikiwa makosa kwa sababu ya kutimiza katiba. Kwa hivyo hii kitu ambayo hii kodi ni makosa. Aya, nyakura mukijua nguche thotha yenye manaka montire karkayo wacho ni koro kinde kochopo mar tieko mani makelo egi kodeko sekalo Apaga Beach toksa apar mar odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya wuod Nyasiti kuom bedo kodwa kae. Queen Mary Gash nitie kodwa ka. Opaya Pato mantie kodwa ka, erokamano ahinya. Wacho ni chenro Jaro Panya wacho ni nitiere kodwa e chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya kuom kete kar kae. Osunga Mr. Handsome Boy, erokamano ahinya. Linda bende ka nitie chenro ka, erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka. Ruth Dons wacho ni en chenro mar kagi kacha which manye mabendo nyachiel kachiel. Emilia Kinyi nitie kodwa ka, erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro chak nyaka sani. JD Beauty nitie kar kae kachiel koda ka Clement. Don M Sparks kin joma moko mabende ondiko no achiel kae. Joe Smith mabende nitie ka. Faith Achieng, erokamano ahinya kuom moge jwang kuom bende kar kae. Mose Kaboom mago jok mantiere kar kae. To wacho Kaboom nyakoro moge jwang apar ni chenro mabiro en chenro mar ngoma wake. To Papa Vic osewacho kar kani obiro gi mana emergency makono biro. To bende wana gi report mar emergency kawuono gotieno saa 1 kod saa 3 kikete mana kar ka mondo mwakone ni ng'anyo mana gi bago dweche 3 mokalo. Kaunti 25 dweche 3 mokalo tarik machalo kamae dwe mar 6 gino notimore pacho kae. Moko nowito ngimagi, moko nolal, moko pok ng'endasi nyaka kawuono. Report makama nitiere bende weche manyien madhi bedo kabiro ni odhiambo ma kawuono. Ikete mana kar ka na tae weche manyien. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango aweye lwed Papa Vic e chenro mar ngoma owake. Oditi masani.